Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo. Okinyi ma kawuono ma jaberni ma Nyasaye oyawona piny nono kendo in bende oyawoni piny nono mondo wawinje e wach Nyasaye. Omiyo janeno, kapok adhi mbele adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, ae Kisumu County, area miluongo ni Kogony, buto Korogonda School, jal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno, mana kaka asefulorani no, Nyasaye oraka gi ujumbe kata message ma kawuono mawacho ni ng'at mojony kendo mogangore mapek. Mane message ma Nyasaye orago kawuono, bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye, ng'at mojony kendo mogangore mapek. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kul wi kamoro amora ma intie mondo weche duto wakete lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhodi chunye. Alamo kan gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawan. Janeno ka ok aketho sa, mana kaka wacho ni Nyasaye oragi message ni ng'at mojony kendo mogangore mapek. En adier ni okinyi masane ni nitiere ng'at mojony kod wach moro machando ngimane. Omiyo kendo wachni ne omone kata nindo otieno, kendo samoro chando ngimane ma ok onyal nindo. Kendo chuo koda mon ojony e piny ka, chuo koda mon ojony kendo gangore mapek. Kata okinyi masane ni nitiere mama moro mobedo mos ka winja, kata dichuo moro mobedo mos, nyako moro, kijana moro, chiliel moro, nyathi skul moro mobedo mos winja, mabro wacho adier ni Bishop kiwacho jony to ane ma jony kendo agangora mapek. To amor ni kawuono akelo Yesu, akelo Nyasaye manyalo gonyo ng'ato kuom jony mare. Akelo Nyasaye man gi teko, ma ka weche tek kod ng'ato to nyalo gonyo ng'ato. Mae momiyo oora ka gi message. Adwa ni beda ne mos mondo iwinj wach Nyasaye. Ng'ato biro wacho adier ni pastor kata bishop ane ma jony kendo agangora mapek. Aol kendo awinjo ka ngimana ok en mara. Awinjo ka ngimana oroma. Mae momiyo Nyasaye ora ka gi message. Mae momiyo adwa nasom kodi Mathayo 11, wabro chako 28 matindo, hai to adhi kaka Roma Nyasaye dwaro. Adwa ni beda ne mos, kendo ngimani adwa ni bed mos mondo iwinj wach Nyasaye. Ng'at mabro wacho adier ni ane ma jony, Bishop ajony kendo agangora mapek. Amor na kelo jayweyo. Jal ma ka ng'ato jony ngimane to en gi yweyo, en gi misigo mayot monyalo gonyo kuom ng'ato, ma misike bed mayot, kata en gi misigo mapek machalo nade. Mae momiyo adwaro ni mondo asom kodi Mathayo 11, wabro chako kare Mathayo 11, wabro chako kare 28 matindo. Omiyo thon wacho niya, biuru ira unduto mujony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Nyasaye ma wuoyo kan Bishop Omedo anuoyo kowacho niya, biuru ira unduto te muwinjo kuchony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. To dhi mbele kowacho niya 29, rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma nikech chunya muol kendo dembore. Kamano unuyud yweyo e chunyu, nimar lodi ma amiyou yom kendo misika yot. Nyasaye wuoyo gokinyi mana kaka wacho nitie mama mobedo mos ka nena. Samoro ibede kom kanyo, samoro ibede mesa, samoro ibede kom, samoro ibede stool, samoro ino tanda mar midekre, samoro ino osiptal. Kamora marama ibede kinena ka. Mombi Nyasaye wacho ne biuru ira unduto te muchony kendo mugangoru mapek. Ng'ato bro wacho adier ngimane ni Bishop ane mawinjo ka jony. Nitiere ng'at mojony mane ok onindo otieno. Adier samoro wuotho kende to wuoyo ka janeko nikech wach moro jonyo ngimane. To amor gi Nyasaye makelo kama wacho ni biuru ira unduto te muchony kendo mugangoru mapek ni mondo amiu yweyo. Kare yweyo yudore kuom Nyasaye. To wacho ni rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu ni kendo puonjreuru kuoma nikech misika yot. Ni kamano unuyud yweyo e chunyu.
Abiro lamo gi ng'ato mabiro wacho ni bishop awinjo ka jony to ka Nyasaye wuoyo ni Nyasaye e kar yweyo kendo en e kar jagony misigo mawinjo ka pingo ng'ato mawinjo ka ng'ato wacho ni bishop ane mawinjo ka ngimana ok mara ta amor gi Nyasaye nikech nitiere ng'at manena ka mawinjo ko jony ojony adier ng'at manena ka nitiere ng'at mochony gi tuoche kendo gang'ore mapek ne ok onindo tieno adier ne okonindo tindo dende norame nyaka pinyoru mano ng'at mochony kendo mogangore mapek en tuo sukari kabito en tuo pressure kabito en emiyude samoro en tuo maringe chogo samoro en maringe remo kabito en emiyude samoro en asma samoro en tuo mandulwe kata maringe choke ni en kabito en o samoro setemo gi dakteche ndalo mathoth konyruok oge samoro sedhi nyaka pinje ma oko kodwaro ngima nikech ji temo ga tien to winjo ka gini ochony kendo gang'ore mapek mana kaka ng'at biro wacho ni bishop kiwacho jony to ane machony kendo gang'ore mapek to Ruoth Nyasaye wacho ne ya 28 owacho ne 28 ni bi uru ira unduto te muchony kendo mugang'ore mapek ni mondo mi uyweyo tiende ni kawuono Nyasaye biro chango ng'ato moyud yweyo kendo tuo mosesande ni biro rumo chuth e nying Yesu nikech onge gima tek manosetemo tamo Nyasacho adier nitiere ng'at manena ka mabiro wacho ni bishop ane mawinjo ka chony kendo gang'ora mapek ni ok anyal yudo tich adier samoro osemanyo tich mamanyo tich olokore tich owinjo ko chony ngimane adier samoro amora kamoro amora modhiye ing'ise na kuna kazi samoro ing'ise ni kuja kesho owinjo ko chony ngimane owacho ni bishop ane machony kendo gang'ora mapek samoro osewuotho komanyo tich to ok oyudi mae nyalo jonyo ng'ato mowinj ko gang'ore mapek e ngimane samoro adier ne osomo kendo en gi papers samoro en nyaka gi degree to tich otame ni ok onyal yudo owinjo ko chony kendo gang'ore mapek samoro adier isetemo adier iyudo tich mana mane ok isom wawuog gi ng'at machalo kamano mowacho ni bishop kiwacho jony to ane mawinjo ka jony kendo gang'ora mapek chieng' moro kijana moro watim neno moro kijana moro ne nene Lolwe TV mana kaka nenani to no kawo namba na ong'isa ni pastor sama no gochona ni pastor ane mawinjo ka chony kendo gang'ora mapek natimo form 4 sani 7 good years igni 7 down the line pok ayudo tich asemanyo tich manyo tich olokore tich omiyo sama nomanya talamo kode Nyasach polo nang'ise ni winjo akelo Nyasaye mawacho niya ni bi uru induto muchony kendo mugang'oru mapek ni mondo mi uyweyo to dhi mbele kowacho niya ni rwakuru lodi ma amiyo weng'utu kendo puonjre uru kuoma ni kamano unu yud yweyo e chunyu sama nalamo kode Nyasach loch duoko noyudore kendo ng'ani noyudo tich e nying Yesu kendo gimane dhi kare kata kawuono wacho niya matindo wacho ni 28 matindo wacho ni bi uru ira unduto te okoluong ng'at achiel ni uru duto te muchony kendo mugang'oru mapek mondo mi uyweyo tiende kawuono ng'at mane gang'ore mapek ni ok nyal yudo tich han gi yie ni Nyasaye mi tich kawuono Nyasaye mi tich higani kata dwe mineno wachakoni Nyasaye mi tich nikech Nyasaye ok riambi be ok olokore wawuo gi ng'at mobedo mos mabiro wacho ni bishop kiwuoyo chony to ane machony kendo gang'ora mapek kendo sami yalo taweni ane miyalona kendo samoro kiyalo taweni ane miyalo ngimana Roho Maler neni kami betieno kamine ni nenano Roho Maler neni omiyo Nyasaye wacho niya bi uru ira unduto te muchony kendo mugang'oru mapek mondo mi uyweyo kare yweyo yudore kuom Yesu Kristo omiyo ni rwakuru lodi ma amiyo e ng'utu Nyasaye mawuoyo ni kendo puonjre uru kuoma ni kamano yud yweyo e chunyu ni mar misik Nyasaye yot wawuo gi mama moro manena ka mabiro wacho ni bishop ane mawinjo ka jony kendo gang'ore mapek asemanyo nyithindo mathoth to kayudi asewuotho osiptende matindo gi matongo aseneno nyaka gynecologist duoko tamore adier pastor ke wacho to asemadho yath kata kinyni na mondo madhe bwo tanda onge lokruok maseyudo samoro adier dakteche osetemo to onge lokruok samoro wawuo gi mama machalo kamano samoro adier omako maber to ok oting' wuok gi dweche 3 owinjo ko chony kendo gang'ore mapek adier samoro nyuolo maber to koting'e bamne owilo kod lo gin maram makwar owinjo ko chony kendo gang'ore mapek adier samoro kata kodhi nyuol to jachien oketo ni garanti ni en nyaka tere pala nyaka timne operation awuoyo gi jomo chony mae nyalo jonyo ng'ato mowacho ni pastor ane mawinjo ka chony kendo gang'ora mapek to 28 wacho niya ni bi uru ira unduto te muchony kendo mugang'oru mapek mondo mi uyweyo rwakuru lodi ma amiyo weng'utu
kendo puonjre uru kuoma ni kamano uyudo yweyo e chunyu. Kamano uyudo e chunyu nikech lodi ma amiyo yom kendo misika yot. Nyasaye wuoyo kawuono dwa gonyo ng'ato. Mabro wachade ni bishop ane mana gangora mapek. Ane mawinjo ka chony kendo na gangora mapek nikech ok anyal yudo yweyo. Kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo ng'ato kendo biro ting'o nyathi e bamne e yor ono nikech onge gima tek mano setamo jakondo mula. Haluonge gano sipla saro skule mar okinyi chieng' jamondo. En studio ka obiro timo na ng'at mawinjo adier ni bishop ane mawinjo ka chony e ngimana ne ok an dotien awuotho kenda tawuoyo ka janeko. Nyasaye ni kamondo timne ng'ato. Wawuoyo gi ng'ato adier mabiro wach nyako moro mabiro wachade kata mama moro mawachade ni pastor kiwuoyo John to ane ma John kendo agangora mapek ni ok anyal yudo dichuo makienda. Adier kata ng'at mapenja nyinga onge. Uwinjo kochony kendo gangore mapek. Tindo samoro limo wede mathoth kata ng'at mamose na bari yako msichana akuna. Uwinjo kochony kendo gangore mapek. Adier samoro ngi nyithindo adek ng'ato ka ng'ato gi wuon gi jachien odagi ni ok onyal dak gi dichuo. Uwinjo kochony kendo gangore mapek. Samoro adier onyuolo nyithindo toko ene odhi owe dala gi min gi matindo loko japidi to min gi bende tindo seti owe na dala gi min gi sinde samoro otiyo tijo to kawacho ni tijo otrach je chien nyalo keti tich samoro mane okisomo owinjo ko chony kendo gangore mapek owacho ni bishop ki wacho John to an nying marago come back nying maro dhi oduogo owinjo ko olonge mana awinjo ka chony enda gangore mapek kawuni winjo ni en Kisumu oruchi winjo ni en Nyakach oruchi winjo ni en Migori owinjo ko chony kendo gangore mapek wawuoyo gi ng'at machalo kamano mabro wachede ni bishop awinjo ka chony kendo gangora mapek tamor gi Nyasaye makele studio kama biro gonyo ng'ato achiel kata ji ariyo kamoro mar ma intie haijalishi ni ine piny mane. Nyako moro ne winje kayale Lolwe TV kaka yuna yalo ni sani. Ogocho na ungisa ni pastor ane machony kendo gangora mapek. Aja higni 25 to asetedo didek. Pastor winjo ka chony kendo gangora mapek to kabedie kata samine na winje agocho ne niende adak kenda apango kenda awinjo ka wach ni oromo ngimana to bang' lamo kode Nyasaye na somo kode muma mar Mathayo 15:13 ma ok adhi soma muma wacho niya ni gimoro amora mane wura manie polo ne ok opidho inyalo pudhi adier no pudhi kendo mama ne noyudo dichuo kendo dak nyaka sani gi kwe. Hiwinjo ka Nyasaye wacho nang nikech Nyasaye wacho ni biuru ira unduto muchony kendo muganguru mapek mondo mi uyweyo ne rwakuru lodi ma amiyo ng'utu kendo puonjre uru kuoma kamano unuyudi yweyo e chunyu ne mar misika mamiyo yom kendo lodi ma amiyo yot. Kawuono awinjo ka Nyasaye dhi gonyo ng'ato kata kawuono awinjo ka Nyasaye no Dego ng'ato mater ng'ate dala mayur dichuo e yor ono kata jachien ne ringi we dala ni mama samori nena ka sani in ka mama ni samoro ipango kendi Nyasaye awinjo ka dhi duoko e dala mani tede kendo dhi duoki kendo ngima ibiro timo nende Yesu onge gima tek manosetemo tamo Nyasaye wawuoyo gi ng'at machalo kamano adier samoro ng'ato nitie manena ka dier mowacho ni bishop ane mawinjo ka chony kendo gangora mapek ni ok anyal bedo gi kwe oda kata dalana no kendo rukwero mulongo ni mana sweet darling honey magi no dhi morumo owinjo ko chony kendo gangore mapek un gi koko pile January to December ena koko Monday to Sunday ionge kwe do chuny wawuoyo gi ng'at machalo kamano mowacho ni bishop ani mawinjo ka chony kendo gangore mapek adier weche ge dhigi do chunya adier ng'ato chiemo hotel to otomare samoro ng'ato ninde situm ng'ato ninde bedroom jachien keto ni okunyal rome dhok uwuoyo gi SMS sim amor gi Nyasaye makelo ka mawacho adier ni bi uru ira unduto muchony kendo muganguru mapek mondo mi uyweyo tendi kawuono Nyasaye ka ng'ato ka uyie to miracles dhi timore. Chieng' moro ng'ato ne winja kayalo owinja kayalo kamong'isa ni bishop ane mana onge kwe e dhod chunya awinjo ka onge kwe nikech dichuo lwera ma ok aninde tadier sama na ok notim neno ma wach mana dhi ma alami e Nyasaye otimo neno adier ayudo ka dichuo lwero dako ma ok ninde ngene ntiere chuo moro ni mo norumo nade mo rumo na dwe pok orumo ngene ntiere chuo moko magoro Mount Kenya e mogo iwinjo kuene mama ni ongego ipenje norumo nade
orumo nadi to dwe pok orumo. Tiende kwe na mae ne wach matini nomiyo kwe ok nyal bedie ot. To na alamo Nyasach polo, Nyasaye man gi teko, sama na alamo ni kwe no bedi, nikech ondike e sa 9:6, ni nikech nonyuolnwa jawara, diri biro nyuolonwa wuowi, ni loch no bedi e lwete, ni luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro ma nyaka chieng', kendo ruodh kwe. Adier Nyasaye nokelo kwe odno nyaka kawuono. Nikech 28 matindo wacho niya, biuru ira unduto muchony kendo mugangoru mapek ni mondo ami uyweyo. To dhi mbele kowacho niya, rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma, nikech chunya muol kendo dembore, kamano unuyud yweyo e chunyu, nimar lodi ma amiyou yom kendo mishika yot. Nyasaye mawuoyo kan Bishop Omedo, kata kawuono Nyasaye dhi kelo kwe, kendo dhi kelo kwe dalani, odhi kelo kwe odi mama kanyo, kamine enano, makama kanyo, kendo kaw yie maratego, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Wuoye gi ng'at mochony kendo mogangore mapek, mawacho ni Bishop agangora mapek ni oala ok nyal bede lweta, en kochako to podha podha. Wawuo gi ng'at machalo kamano, uwinjo kochony kendo gangore mapek. Adier kochako to samoro chunye chidogo mowe adier to ji to dhi maber. Uwinjo kochony kendo gangore mapek. Adier gimoro amora kochako, kata oket mana rech onge madhi mbele, kata oket mana omena, en ji lal nyaka gi pesane. Wawuo gi ng'at mochony kendo mogangore mapek. Samoro adier in gotel kanyo, kata ng'at madonje onge, iwinjo kichony kendo gangori mapek. Samoro in gi yedhi e dho nam kanyo, kata mamako rech onge, adier iwinjo kichony kendo gangori mapek. Samoro in gi hardware, samoro in gi duka, onge madhi maber, ikawo nyaka loan, iwinjo kichony kendo gangori mapek. Jal moro nene Lolwe TV ogocho na ungisa ni pastor, hane mana winjo kiyalo wach John kendo gangruok mapek. Kiwacho to an hemana gangora mapek. No yao M-Pesa, ta ene ma jokuoge nene, en M-Pesa ne ma jokuoge kwalo, ikwale dwe ka dwe. To na wacho ni onge gima tek matamo Nyasaye, magi manyalo jonyi kendo nyalo gangori mapek. To kawuono adwa lamo kode Nyasaye, na lamo kode Nyasaye nikech nasomo kode muma mondike Isaya 54:17 ni onge gi lweny molosi ni mondo inyimano inyi. Be ini donje ilaw buche duto te majachino donjo ni mane pok majati Nyasaye yudo. Sama na lamo kode Nyasaye duoko no yudore, kendo no jako yao kuonde moko madhi adek. Nikech Nyasaye wacho ni biuru ira unduto muchony kendo muganguru mapek mondo ami uyweyo. Ne ywakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma, ni kamano unuyud yweyo e chunyu, nikech lodi ma amiyou yom kendo mishika yot. Nyasaye gwedho ng'ato kendo duogo ala e lweti, makata pesa olal e lweti. Ntiere joma pesa lal, kata yud pesa to pesa lal lwete, onge gimotimo godo. Wawuo gi joma chalo kamano, Nyasaye kelo timo kawuono. Wawuo gi ng'at mochony kendo mogangore mapek. Mama moro kata jaduong' moro nena ka, mabro wacha ni Bishop, ane magangora mapek kendo kanyal yudo yweyo, nikech kongo mondo nyithinda gedo, kongo mondo nyithinda kendo, kongo mondo nyithinda yudo tich, kongo mondo nyithinda ok nyal bedo gi mon. Awinjo ka John pastor kenda gangora mapek. Wawuo gi ng'at machalo kamano adier, samoro omako kijana moro ka owacho no golo laok, obiro golo nyaka milango. Iwinjo owacho no gangore mapek. Samoro adier omako mama moro ka owacho no golo stress. Kare ma ng'at mogangore mapek kendo chonya adier kongo jonyo ngimane, kako we otamore, kech kapok omadho to be ok owinj maber. To kawuono kelo Nyasaye man gi teko, kelo rabi aluonge no Sipla Sano Sure mar okinyi, jal manyalo miyo ng'ato kwe, jok mawinjo kochon. Kijana moro chieng' moro bende nene Lolwe TV kayalo kama, ong'isa ni Bishop romo ngimana, ane mawinjo ka chon, kiyalo chon to ane ma chon kod kong. Tine no chaka ni Mr. DDO, Daily Drinking Office, awinjo ka ol, achonye ngimana, adier no kawa tua, malamo kode Nyasaye ma jochine ma kongo no dhi mowere ngimana cho, kendo dagi kwe kendo en gi jaode nyaka sani. Iwinjo ka ng'o matek matamo Nyasaye, nikech Nyasaye wacho ni 28 ni biuru ira unduto muchony, jony, kendo muganguru mapek mondo ami uyweyo. Ni rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma, ni kamano unuyud yweyo e chunyu, nikech lodi ma amiyou yom kendo mishika yot. Nyasaye gonyo ng'ato kawuono, kendo iwinjo mama, iwinjo jaduong', kongo dhi rume dala ni choth ok ni chaki ne kendo. Kawa yie ratego, yie makelo gik ma onge machak bedie kendo. Kawuono ka ng'ato kaw yie, to iwinjo ka ng'ato kaw yie. Wawuo gi ng'at machalo kamano mokete Lolwe TV sani. Adier samoro ibedo kanye kom kaminenano, kamoro mara
ma inti, samoro ine magawa, samoro ine mtoka, samoro bedo kanyo, samoro ine otanda kanyo, poki chieo, chunyi go kala, chunyi parore, iwinjo ke chon ke nigango ni mapek, kawuone yudo yueyo e chunyi, nikech Nyasaye ma wuoyo kan Bishop Omedo, wawuo gi ng'at machalo kamano, wabro wacho ni Bishop, ane ma winjo ka chon ke nagang'ora mapek, ni ok anyal gedo dalawa, nitiere jomo chon kendo gang'ore mapek, je chino dagi ni ok nyal gedo, opango mondo mi ogedi to kethore akepa, owinjo ko chon kendo gang'ore mapek, samoro adier ko chako to chunye chido go kata osenyiewo nyaka musuma, kata samoro osenyiewo nyaka yien e piny, owinjo ka chunye chida, owinjo ko chon kendo gang'ore mapek, samoro pango golo dala, higni maluoro, owinjo ko chon kendo gang'ore mapek, samoro adier no chako gedo maber to otochungie kore ma pesa olale lwete, owinjo ka weche gi ochonyo gi mane kendo gang'ore mapek, to Ruoth Nyasaye wacho ni ya 28 matindo, ni bi uru ira unduto muchony, okoluongo mon okende, okoluongo chwo kende, okoluongo nyithindo kende kata mon liete, owacho ni bi uru ira unduto te muchony kendo mugang'oru mapek, mondo mi uyweyo, ni rwakuru lodi ma amiyo weng'utu kendo puonjre uru kuoma, ni kamano uyweyo e chuny, ni mar misika yom kendo lodi ma amiu yom kendo mishika yot. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano, nikech kawuono yudo yweyo, kawa yie, nikech abiro lamo kodi Nyasaye na ang'e gik madongo motimo. Wawuoyo gi ng'at machalo kamano, adier ng'at mojony kendo mogang'ore mapek. Adier wacho ni Bishop kiwacho jony to an agang'ore mapek, jachieno dagi ni ok nyal nyuoma dhok dalawa. Adier samoro mambo wose wera adier, samoro igno nyona 10, samoro 15, pok oter kata adier dalau. Weche gi ojonyo ngimani kendo iwinjo kigang'ori mapek. Samoro adier pango mondo mi inyuom chiegi maber, ndi kochopo to gimore matimore, ma weche go ruchre mal kak lal choth. Wawuo gi ng'at machalo kamano adier, unu pango maber to onge gima madhi maber kata chiel. Iwinjo ko chon kendo gang'ori mapek. Samoro nosenyiew nyaka dhok, moketi moiki, weche gi nodhi moruchore choth. Iwinjo ki chon kendo gang'ori mapek. To Nyasaye wacho niya, ni bi uru ira unduto muchony kendo mugang'oru mapek, mondo mi uyweyo. Kawuono ng'ato yudo yweyo e ngimane, kendo ibiro nyuomi dhoke gani kapok oluor. Han gi yie mama, kendo ibiro nyombo, iwinjo de choma nenaka, idhi nyombo igani kapok oloko, nikech yie kelo gik ma onge mabedie, kaka yie, nikech ang'eyo yie ratega, ang'eyo yie nyala, ang'eyo gik ma yie timo. Obiro timo ni kawuono, aluonge ni Yesu manyala, jal man gi teko. Obiro timo kawuono, beda gi kwe. Nyasaye ok riambi be ok olokre. Wawuoyo gi chiliel moro kama winjo kochony kendo gang'ore mapek. Kwe ok nyal betie ngimane, nikech anyuola neno mai nyaka mwandu ne te. Samoro sani opange center kata oto onge godo. Samoro kaka nyithinde chiemo tamore. Wawuoyo gi chiliel machalo kamano adier, mabro wacho ni Bishop, ane ma winjo ka chony kendo gang'ore mapek. Jachieno dagi ni ok anyal bedo gi kwe ngimana. Samoro kata kama pur onge kaka ndasani ndalo purni, kama pur onge winjo kochony kendo gang'ore mapek. Adier ngimane ok mare. To kawuono amor gi Yesu Simba jakondo molosi plasaro sule maru kinyi. Obro timo ni kawuono, nikech owacho niya, bi uru ira unduto muchony kendo mugang'oru mapek, mondo mi uyweyo. Ni rwakuru lodi ma amiyo weng'utu kendo puonjre uru kuoma, nikech chunya muol kendo dembore, ni to kamano unuyud yweyo e chunyu, ni mar mishika yot. Ni mar lodi ma amiyo yom kendo mishika yot. Hawinjo ka Nyasaye dhi timo ne ng'ato. Mabro wacho ni Bishop, awinjo kane majonye ngimana. Adier sami yalo tawe mana ni ane miyala. Adier sami wacho weche gi tawe ni ane minena. Jalo moro chieng' moro ka yalo kamae nonindo kitanda de poko chiew. Sama na yalo Yesu ratego simba ruodhe ngima, simba kayuda. Sama no gocho na ka Injili oserumo, to ng'isa ni pastor, sama ne yalo nawe ni ane miyala ma umo nyaka wang'e onget. Kare Roho Maler nyalo neno ng'ato nyaka iye. Kata kawuono kami nenano, kami winjano, kami nenano, Nyasaye dhi timo, nikech ok oriambi be ok olokre. Jakondo molosi plasaro entiere ka. Aluonga ni sule mar okinyi chieng' jamondo. Odwaro jomo chony kendo mogang'ore mapek, mawuoyo kendgi ka janeko. Nyasaye kawuono gonyo ng'ato kendo timo ne ng'ato miracles. Japuonj ok riambi, Nyasaye ok lokre. En studio ka biro timo ne ng'ato mosikaw ka yie kende. Ma wacho ni Bishop, awinjo koroma, ane majony, agang'ora mapek, ne ok anindo tieno, hawuotho tawuoyo kenda, wach ni oromo ngimana. To kawuono Nyasaye mayalo ka, jakondo mula ma wacho ni bi uru ira unduto muchony kendo mugang'oru mapek mondo mi uyweyo. Obiro miyo ng'ato yweyo, kata ng'ato achiel kata ji ariyo, nikech Nyasaye ok riambi. Wawuoyo gi nyathi skul moro kama biro wacho ni Bishop, ane ma winjo ka chony kendo agang'ora mapek. Jachieno keto ni ok anyal somo, samoro fees
ok yudre, akia kuma yudre. Samoro ine college kanyo, kata kama fibiro ayo kene, jechino keto ni okenya, iwinjo ke jol kende gangori mapek. Adiyo samoro nena ka chunyi ok mari, samoro tuo moro gore kiti ngimani otami ni okinyal somo, samoro ni wich bar, king'iyo buk kama to piwangi go kala kala. Akelo Yesu rabi, ma nyalo jonyo nyathi school moro, samoro ine college, ingene miere moko jechino kendo ni onge nyathi magi kata klas 8, ni uno we klas 7, to kawuono amor, adwa wuoyo gi nyathi school machalo kamano, mabro wacho den bishop, ane mawinjo ka jony kenda gang'ora mapek, to 25 matindo wacho niya, ni biuru ira unduto muchony kendo mugangoru mapek, monda mi uyweyo, rwakuru lodi ma amiyo weng'utu, kendo puonjre uru kuoma, ni kamano unuyud yweyo e chunyu, ni mar mishika yot, ni mar lodi ma amiyo yom kendo mishika yot. Nyasaye dwa timo ne ng'ato mosekete Lolwe TV saneni. Mabro wacho ni bishop, ane makiwe John to an, nikech adwa na lam gi ng'ato. Adwa na som kodi muma mogik mondo alam kodi Nyasaye. Jeremiah, wasomo kodi Jeremiah 32 kare 26. Ma wacho ni ane Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto tem, kendo onge gima nyalo tama timo. Mana kamano, muma Nyasaye wacho ni Jeremiah 32:26 wacho ni an e Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji duto te, kendo onge gima nyalo tama timo. Adwa na lam gi ng'ato, jok mochony, mano gangore mapek, adier, beni meo kati dier, aijalishi, beni in mama kata baba, adwa na wuo gi ng'ato, adwa na lam gi ng'ato, beni lando kati rating, beni nyadundo kati rabora, akiani in Mombasa kata in Kisumu, kata in Mount Elgon, adwa na lam gi ng'ato mano osekete Lolwe TV, bang' wacho ni bishop, kene wache John to an, ane mana gangora mapek, to kawuono, adwa na lam gi ng'ato, wane gimitimo, kinyalo gocho nge penye tigo, kinyalo mako TV te mak, nikech yie kelo gik ma onge mabedie, wala mo Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, akawo mama ni, akawo chiliel ni, akawo kijana ni, akawo nyathi school ni, akawo nyako ni, mano jony, mano gangore mapek, mane okoni do tienu, dhiye kama intie, tim ne miracles, alamo kan gi yie ne timone, e nying Yesu majawan. Janeno, gona amen, kendo an gi yie ni Nyasaye osegonyi kuom misigo manituri. Omiyo nyinga pokaloko, an Bishop Agustino Omedo maja Kisumu, ae Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony Buto Koragonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Omiyo kanisa na maleme kapok awe nambana iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo, Nairobi, Babadogo Primary kanyo ma wane gi all, kendo ji osebiro motimo neno kamo miracles. Kisumu kabe Nyasaye kelo kanisa machiegni e piny mar Kanuka, Nyamasaria, kendo sani an Kisumu, kendo ji mang'eny aseromo go, kendo ji mang'eny osekawo nambana kendo aromo kodgi e piny Kisumu ka. Omiyo joma ni alwora mar Kisumu within Nyanza, antie Kisumu ka, awe nambana mondo watude sach Nyasaye. Nambana mar simo en 0726843941. Anuoyo 0726843941. Nambana machielo minyalo dago en 0750383499. 0750383499. Ka okamano to Nyasaye mondo gwedhi ka watudore. Shalom.